Machiegni nyakwara moge jwangi chenro makawuono ni mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mapile ka pile chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen wakelo ni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala, time kendo itaye yo makare ka wasomo paro kawuok kuom jolony ma opogore opogore. Arwakni machiegni e chenro ni, nyinga Cleophas Luo. Nyakwara moga jwang' nyalo bedo ni in gi simu makidiyo tidonjo e ohand ng'ato, kendo kae ibedo kod paro mopogore opogore ni to e simu ka ere kaka nyalo keto ohanda iye ka mar mondo mi bende ati kod mbui mok mana mar rango status ponono kata mar donjo e TikTok, iti kod simbi mano mar jiwo uso mayudo e kind gik mamoko. Kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu, achako kae kod mbaka magoyo ka kod Robert Manyala. Robert Manyala noyawo kambi mano mar Research Limited, kendo kawuono okonowa kaka osiro ohelni mopogore opogore matindo koda ka mago madongo ahinya e piny Kenya kod alwora mare. Nitie gimoro minyalo somo iye kae ni mar ohala ni yudo thuolo mar ng'eyo kaka inyalo tiyo kod lony manyasani kata mbui. Simu ma intiere godo ok goya goya, to kae inyalo keto ohandi kendo ma bende nyalo bedo ofisi. Notime e yo machal nade? Wawinj ane sigand Robert Manyala ma wuon Research Limited ma bende chako chenro ma kawuono ni mar ohala gi mwandu. Jokananyam aniluonga ni Robert Auko Manyala wuod Kabot Kobita, piny mar Homa Bay. To atimo ohala miluongo ni software development. En ohala matero ji piny digital. An gi offices Nairobi, Kisii, Mombasa, Uganda gi South Africa. Mano e gima asebedo katimo e Kenya ka kuom higni 15 mokalo. Nikech ang'eyo ni jok mang'eny piny mar Kenya nigi biashara, lakini biashara gi ok kal higni 3. Iyudo ka ng'eny gi tho bang' higni 3 nikech gin gi product, gin gi gik moko ma giloso, lakini kaka giyud customer onge. Kata iloso ohalni maber, lakini kwali pile ka pile ok iyud kaka inyalo konyori. Emomiyo Research Africa Limited nokel mondo kony ji mondo tim biashara e yo mayot kokalo yor mbui, yor teknolojia. Mane gima watimo. Ng'ata matimo ohala nitie gik moko ma gidwaro mokwongo. Ja ohala nya dwaro website, mbui, kama koponi iuso kata dhiang', iuso kata oduma, kata iuso kata hardware, inyalo dhi mondo ikete gino mondo jok man mabor nyalo neno, kendo ginyalo richi, kendo ginyalo download seche duto. Mano mokwongo makonyo jo ohala duto, nikech onyiso jo ohala ni nitiere gimomiyo ni chako biashara nino. To kane chako biashara nitie kaka be ng'ama manyo gik mitimo. To yo munya tudri yo malong'o en mar website, en mar mbui. Mano yo mokwongo. Mar ariyo en wang' dhiang' kata wang' liech, CCTV kamera. Ni kuom mang'eny matimore taonde wango nikech ji pok oketo CCTV kamera. Ma konyo ja ohala ma ka in dala tineno ni ng'ato donjo sa adi to timo ang'o mondo ine kaka inyalo timo biashara malong'o. Ma adek wan gima iluongo ni biometric mikete lwedoni ma ndalo kura watiyogo ni. Gino konyo ja biashara mora mora ng'eyo ni jatich nobiro sa adi, to wuok sa adi, to tiyo seche maromo nade. Nitie jok moko mwandiko to kibiro gi nindo aninda. Koro wuon tich chulo mana pesa to ok giti, gibito gwe mana kot kanyo. Koro emomiyo wan gi mano. Then jok mantie gi rental, ka in gi property, giwacho ni gero ot ok tek, lakini yudo pesa kuom odini e shida maduong' kabisa. Koro Research miyo gi system ma kopo ni ng'ato donjo e odi mar rental, inyalo neno osechulo pesa di, balance en pesa di, kodwa wuok en gi kamoro mo click kanyo modiyo, to ong'isi chieng' modwa wuoke, omiyi notice. Ka en gi shida dwani otimne repair, to kanyo motiye. And finally, kamora mora ng'ata ma uso, nitie gimiluongo ni bookkeeping, point of sale system. En software mabiro konyi timo kwano, mane gima waduong'e malich. Warealize ni jok mang'eny loso ohala to gikia ni profit mane ma giyudo. For example, kuom mfano, kinyiewo mkate siling 48 tiuso mkate siling 50, profit ni en pesa di en siling 2. Kiuso gi mkate 10 idhi yudo siling 500, lakini profit en siling 2 times 10 en 20.
areas ni kare profit en siling 20 kende kuom 500 kionge system iniwe ni ng'eny gi pesa gi siling 500 kare pesa ni michamo tekia kondo osemiyo ji mang'eny odhi piny ng'ato ni ng'eny gi pesa lakini profit en siling 2 siling 3 chieng' mifwenyo ni profit en siling 2 ok ibi chamo kata omena ok ibi chamo kata dhiang' ok ibi chamo kata ring'o koro system ni konyi ni na nyiewe gi siling 48 auso siling 50 mae profit mayudo. Ka ng'ato dwaro gik miluongo ni ATMs receipt ma sani jo government dwaro gi system konyi golo mano koro in gi bookkeeping government dwaro ni ng'ata matimo business in gi record mari mar at least 5 years. Chieng' moro nadhi kamoro ayudo ka ng'ato timo biashara to ng'ato ng'isa kata piny ni ok iwuoge ne kata gima jowete utimo en gi supermarket ni an ok anya wuok biashara ni an mang'e manya time kenda an mang'e mako pesa na ng'ise ni hinyori. Nitie ji mang'eny e piny ka moloyi manyalo timo biashara ni moloyi use technology mondo koro yaw branches mang'eny mopogore ng'i gigo e simbi ikelo stock maromo nade iusa di profit miyudo romo nade nyaka no yud advice mara kawuono oseyaw branches mang'eny kuonde mopogore nikech no realize ni kiketo gimoro amora e system yot kendo inyalo loso ohala mapiyo. And finally digital marketing wang'isie kawuono ni e Kenya ka wan mbele kuom gimiluongo ni online marketing kata digital marketing. Nitie nyithindo mang'eny motieko skul gikia nang'o ma ginyalo timo gikia ni ginyalo golo pesa kanye. Robi Search Limited wase employ gi mang'eny kendo watim gi e topic miluongo ni converting skill to money kaka inyalo loko rieko mari teko mari mondo kelni pesa. Tiende ni ka in gi simu mar smartphone to Robi Search opuonji kaka inyalo timo digital. Wang'isi ni nyalo bedo odi kanyo sami chwako omena no to ji nyiewo mana alodi kamibedo kanyo no ji nyiewo mana hardware mari kamibedo kanyo no ipost kamoro amora ma intiere. Koro digital no sekonyo ji kar keto gik moko manon e WhatsApp status mari mok nyal konyo ere kaka inyalo keto gik mabeyo mabiro duogo ni pesa manyalo konyi puonj nyathi sikul manyalo konyi mondo inua gweng'i mane gima Robi Search timo. Koro wang'iso jo biashara mora amora wek timo business manually kidwa ni mondo i grow dhi e size madongo molo ma jok mineno nitiere ti gi teknolojia nikech teknolojia nyami time makoro ibires jo ohala mang'eny ok yud thuolo mar wuotho mar neno gima ji timo nikech giwacho ni an amanya timo gimoro amora ok nyalre. Robi Search nitie gi branch go te nikech waserelas ni kitiyo gi technology ok ochuno ni nyaka abed South Africa all the time abed Uganda abed Kisii abed Nairobi inyabedo kamoro achiel ting'iyo gimoro amora e simbi task imiyo ji simbi kamane kaka en. Ajoga ni #luoro en dhir. Sasa miluor timo gimoro e piny ka mano dhiere mikelo e kit ngimani e yo moro amora. Koro wang'iso ga ji ni ka in gi smartphone ni inyalo dhi e Twitter, Instagram, TikTok, YouTube go picha gi miuso cha kete kacha ng'ato dhi neno to ng'ato dhi nyiewo. Nitie jok moluor timo kama to giwacho ni pesa oluoro joma luor e piny ka pesa oluoro joma luor jok ma brave ema yudo pesa ikawo kalure gik mimiyo ji. Koro wang'iso ni ti gi simbi kaw video kaw images post a status mari yaw account Facebook Twitter mopogore ma free gi kete gimiwacho ket sa godhiambo gokinyi godiechieng then kaw link no ton boy no orne ji mopogore gidhi neno to gidhi kwayi kar odhiambo itimo ga gima kama kara kinyi utimo gima kama. Nitiere mon mang'eny mantie kata gi chokruok mabeyo ma gitimo dala to giuso gima ber to ng'ama nyanyiewo gigi onge nikech onge ng'at gi modhi okawo thuolo moketo gini e social media e mbui kanyo ma ji nyalo neno. Koro Robi Search temo konyo company mopogore wapuonjo jogi digital marketing kendo seche moko watime kata nono nikech wamiyo ji give back watimo CSR wakonyo ji mang'eny seche moko wasekonyo ji mang'eny to nitiere ng'at moro oluor chako wacho ni chaka sasa michako gimoro gima ber timore sasa michako gimoro nitiere ng'ami mulo sasa michako gimoro nyaka ne ber moro lakini dhano ji mang'eny tho kaluor abiro time karang'o to odiochieng' kalo tiweyo moko itimo to ng'ama chielo timo. Wawacho ni kok itime kawuono ng'ato dhi time kiny. Mane gima temo nyiso joga.
Technology nyalo konyowa nikech kaka sani nitie WhatsApp group mang'eny. Ka en gimoro miuso kaka Robin Search now uso CCTV, uso kompyuta, ere kaka inyalo nene? Wakete WhatsApp kanyo, inene tioro no namba nikech sani wacho ni ok ochuno ni nyaka ibed gi ofis, nyaka ibed mana gi paro, ok idwar ofis. Seche moko jok moko wacho ni ere kaka nyalo chako biashara mara, seche moko kidwar pesa, seche moko mana paro kende gi jingo emidware kit ngimani. Paro nyalo teri kama lich, jingo nyalo teri kama lich, courage no ema ng'ato dwaro. Chaka sami chako nitie ng'ama nigi pesa manyalo timo, manyalo mi pesa ko neno ka paro mari en paro maber. Lakini ng'eny ji luor, ng'ato tieko skul nyoro to wacho ni mama manya sikul, manya kama dhi tiyo, baba manya, to ng'ani nyalo volunteer, onyalo golore, odhi piny, odhi kambi moro monya time gimoro nono kuom ndalo moko, dweche moko adek, to kotiyo maber ng'eny ji nyalo kawi, to ji oluoro timo ma. Nitie ji mang'eny kata Robin Search kibiro kawuono, nitie company mang'eny makwacho ni asetemo to tama, koro akwayo ni wawadhi mondo bang' dweche adek alan, kaneno kanya timo maber ukawa, ji nyalo kawi kamoro amora. Koro joluo kik wabed abeda ni wan piny, nitie gima wanyalo timo, wanyalo chenjo kaka wasetimo gik moko. Walos grube mabeyo manyalo konyo nyithindwa, water nyithindwa skul mondo also watim meetings makata meetings monyalo kelo gi kanyakla mondo giwuo gi jok mosomo gigi mondo encourage gi. Ang'e nitie jok matiyo matek mondo giter nyithindgi kama beyo. To seche moko kaluwore gi group ma gidonje dala kacha, koro biashara ok dhi mbele. Koro emomiyo ng'ata matimo biashara wamigi teko, wajingi mondo wakony nyithiwa odhi mbele kaka jok mamoko, nikech joluo wan gi brain malich maloso gik madongo. King'iyo history marwa, jok malich minene piny ka gin joluogi. Emomiyo wamakre, wakonyre, wanyiewre kadhi mbele. Kajiwo johala, wawacho ne johala duto matimo ohala en chuny. Seche moko koyot, lakini kinyo biro bedo maber. Kik ilus hope moro amora, tim gini, tigi teknolojia biro konyi, protect your business kanyalore kadhi mbele kitiyo gi teknoloji. To kudhi mbele, Robin Search ni ka nyalo chung' kodi, wan e pinje mopogore, wan Kisii, wan Mombasa, wan Nairobi, wan Uganda, wan gi South Africa. Wanyalo konyo kamoro amora modwaro, aso wan gi jowa e piny ngima. Koro sasa migocho no watu yudo gi. Koro namba munyalo yudowa en namba miluongo ni 0716 41 33 86 0716 41 3386 kata 016 14 33 86. Mbui marwa en www.robinsearch.com. Social marwa en @robinsearchict, @robinsearchict kamora mora. Wan ready mar wuoyo kodu, wan ready mar konyo sa asaya. Koponi yonge gi teko, goch ne Robin Search, wanyalo supporti, wanyawuoyo gi jogi mondo kaka nyalo improve, kaka nyalo medo ohala mari odhi malo kitiyo gi teknolojia. Wang'isi gimi nyalo timo, gimitimo marach wang'iyo, wang'isi kaka itimo. Wakonyre uru, wanyiewre kum one another mondo biashara odhi mbele. Koro kimanyo point of sale, bulk SMS, biometric system, customer feedback, one there to help you. Jok man loka, Robin Search nyalo konyi manage biashara mari, inene gi kamora mara intiere. Wajiwre uru, watim biashara. Chaka, mane gima duong'. Nyakwara moke jwang' wasewinjo kaka inyalo tiyo kod simu, mbui kod mathoth kaka inyalo chako kendo tayo ohandi bende mana ka intiere simu. Mano kinyalo tiyo kod lony manyasani. Simu luongowa kendo wadhi nyaka Sori e kaunti mano ma Migori. Kendo ka Nyakwara moke jwang' wawinjo sigana mano mar Charles Okombo, mano wuod oganda. Kendo kawuono okonowa mathoth kotenore kod ohala mano mar uso gigego mag Kilua. Ting'o net, iluongo ni gogo e kin mamoko mitiyo godo e nam e wechego mago mag luwo rech. Wawinjo ne sigane kaka nochako ohala kendo kaka otaye e kaunti ni mano ma Migori, alwora ma Sori. Nyinga Charles Okombo, Uda Dongo, ana uso Sori ka, auso gige nam. Koro an kode ka giga 25. Paro mana bedo go
mondo mi achak gigi ne wan e Sorika. To Sorika mokwongo achako gige biashara mar gige duka ma kiosko. Koro gige duka nachako gi to naneno ka nogidhi na kiwango manadwaro. Ne gibudho kendo ne gi expire. Ni kuom ne wan gi johala madongo ka. Toke awacho no oyo pigi ne adwa keto ne gimoro ka manyalo dhi mok expire piny. Koro achako kelo gigo matin nyaka koro achopo kiwango ma koro ji nyalo ana maboyo ka biro ira ka mondo aus ne gik machalo kamano. Sani to joma de her ma wenge gi de more kuoma ni na chake maber, koro gembe gichak timo ohala ni. Akwagi mani ka gitime to gitime kiwango moro machielo ni kuom sani koro gik moko koro nengo gi odhi malo. Koro miyo kochake to ochake gi pesa moro ma ata fadhali kik ochake gi pesa mathin. Kochake gi pesa mathin to pod odhi mapodho. Pogruok mar ohala maseneno nyaka nyochake kaunti ma Migori ka en ni sani bei mar gik moko modhi malo. Koro miyo ohala ok tim maber, pesa ok donji. Idhi wero iwuok ni dwaro box 5 tiduogo box kata mariyo. Ido ka bech moko sut. Koro kaka dang itim ngono, kaka dang kel box moko ma ata fadhali. Koro momiyo menyu ma Migori buko kaunti ma Migori odok nwa piny ne ko pesa onge to ne gik moko ni malo. Ohala bende ng'ino luoro ng'e mang'eny. Idhi e bai madh kong' itimo ang'o. Samoro mago effect manyalo miyo ohala ok dhi maber. Koro miyo sami chake ting'eni koro nyaka ibed abeda gi ni itweri chunyi kabisa. Momiyo ang' odonge omiyo kik ang' igori piny. Kata yoro matin tisike tiyo matin tisike gi ng'wecha. Kinda ma jo ohala nyaka bende timo chalo kama. Kik chunyi tho ni nyidhi wero to kiyudo ohala mane chunyi wacho ni dhi yudo cha. Bed abeda kode gi ng'wech ma pile chieng' moro iyudi chieng' ilal. Chieng' iyudi chieng' ilal. Koro ok nyal miyi timo ang'o, iwe ohala. Ohala samoro dhi ilal, samoro kiny kiduogo iyudo. Koro toke to jakinde makeyo. Seche madok piny talamo ma Nyasaye gi kinda. Tang'iyo ni to kama weyo moka kelo. Tadhi aomo machielo cha. Nyalo miya move on. Ka ng'iyo macha ma dwa mondo afel cha, tachaka ng'iyo moro ma kakelo to nyalo chako miya kora move on. Kawuono dichieng' ma wawuoyo gi joramogi kani, ng'ama dwa ni mondo chak ohala kik chunyi tho. Ohala en gima ber ndikori kendi ma onge ng'ama chungi makata sani ero tibano magige nigo tichako wuothi dhi mashuguli mo machielo. Onge ng'ama ng'ano dhawni. Koro miyo jowete na madwa mondo chak ohala wajiu kendo wasau tich sani tin e Kenya mohandi to nyalo konyi moloyo tija manya ma andika gi. Koro miyo ng'ama nigi chuny mar yudo pesa mondo chak ohala oyieni donjo ohala haraka sana. O gik machungu ka to ok dang apandgi gin gik manenre adhara oko ka. Auso low, life jacket, net, manila, tol, lao chiko, njauchiel, usi, kitambi, materials mang'eny mantie miuso mok anyal kwano te. Jogi watiyo kodgi mang'eny. Watiyo kodgi through jo simu. Gigochonwa adwaro gima chalo kama tandiko ne kose miya taketo ne gigo ta omiya namba ne tandiko kaka parcel 0793477186. Nyakwaramogi jongwa sewinjo sigeni ariyo mano mochako notieno makawuono mar Ohala gi Mwandu. Adono ka wiyo masanto ka waduogo kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor.
Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'ti. Tudi kodan Sharon Ong'aw juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor ma adipa. Machiegni kendo nyakwara moge jwange chero ni mar ohala gi mwandu kendo en moro mara ni bedo kod war ni wachak chendo nyaka sani makoro wadhi nyime kar kae ni mar nyalo miwa paro mopogore opogore kaka idani wabiri watimo ohala ma itimo wakon jopiny kit ohala ma itimo kod yuto mar piny Kenya. Mani gimendi konwa SMS line wa mara Mogi TV do gi nying mara Mogi TV e Facebook. SMS line no yawe na 3 nono e kien gik mathoth ahinya ma bendo wabedo kae ka waluoni kendo wabedo kod ng'eyo mane chendo ni achiel kachiel ibedo kodwa ka nyaka giko mana mar chendo ni. Ka warango jawala mar juma nyakora moge jwang kawuono kae wadamenyo siganda wuod suba mabedo osebedo kae katimo ohala e boma ni ma Nairobi. Waloso kuom Collins Omondi. Collins Omondi nyakora moge jwang e wuon kambi no matwengo yo sude mopogore opogore obede nyasi mano mar nyombo obede mar arus obede gik mopogore opogore otwango kendo iwacho ni fundi nigi weche mathoth miwacho ga tij fundi ni mano moting'o ni fundi jamiriambo adieri ni kanye Masigan Collins Omondi ma wuon Visco Limited mano kama nitiere kar kae achiel kachiel e kaunti ma Nairobi. Ohala ni nochake e yo mane to nyaka sani mor mane ma oyude iye Visco mano kwarango Collins Omondi e jawalawa mar juma. Koro kachako gi nyinga iluonga ni Collins Ong'anyo. Collins Ong'anyo en jawagasi. Uluongo gi ni jogwasi. But originally wanjo Suba. Kora ja Suba modak Gwasi. Yes. Ma timo biashara e boma kae mar twengo. Koro kobiro korka twengo koni watwango gik machalo kaka suit ma irwako. Watwango African kata kaftan. Yacho nango dongere koso the designers. Ilongo ni kaftan. Again, waloso corporate wear machalo kaka uniforms mag joma tiyo mag kambi gi. Watimo weddings. Waloso the industrial wear mano chalo kaka overall, the aprons majiro koga ka donje kambi kage. Yes, mago be waloso. Kambi ni wachake 2020. Ndalo COVID chande, ndalo maika corona odonjo. Koro 2020 wakwatiyo so much nikech there was a lot going on. Corona donjo, nitie lockdown, kiango gine kage. Koro 2020 technically onge gima natimo. Koro actively wanyawacho ni from 2021 ka koro gik moko na pinyo chako yaore. Ma koro ji nyalo move, ji nyalo romo kumoro achiel. Koro 2021 nyaka sani. Yes. Mwasebedo kotimo ohala ni eri. Koro the joy mar loso gimoro ma yiero ma imbe neno ni chieng' moro ji oparie ni timo gimoro. Yes. Koro kana donje biashara ni eri en nikech hera manahero godo rwakruok maler. Pani maybe ka dock back to tinwa nana kaka ne ji rwakore maler maybe joma nodak godo around. Koro nwagombo. Koro wacho ni ambesti moko chimoro kwadongo. Ka Nyasaye ogwedha gi gimoro matin manyalo loso godo gimoro maber mondo manen malong'o, to I'll gladly do it. Koro kamano kana biro ma apoka yudora biashara ni eri. Koro bang college nachako time kane college lakini matin. College en moro ma narwakora tu maler. Koro osiepega ka penja
to lawni golo kanye takono gina nyalo loso ni ndalo chaka tamanange ni pimo akia koro ana gima time na gongwe cha disi to akawa lawo angi fundi moro town mane loso na meka atero ne to adio ngwech to tero ne ngachande to miwa pesa to kana college ngene moro makati kido siling moro 500 wiye mano is enough for you, is enough to push you through the week. Koro mokwongo moro ma gini osemia ka korka twengo en ni ka loso ne ng'ato law modonjo mano ka ng'ani wuok maneno maber, mano is my main source of joy. Ka client obiro ma order modonjo maler moraga sana, then being ni an ng'ama be aero ler from kane wan ga nini high school jina to ga naero ga ler. Koran the joy of seeing somebody clean, neat and well groomed moraga maratari. Yes, another thing as compared to kaka nasebedo ga katiyo, inenoga ngufu moro ma iketoga kuma ondikie cha ma in gi deadlines manyaka itieki by the end of the day odiochieng' korumo. Koro en ngufu nero te kabira kete konieri amba gero moro matimore nade mamara ma focus akao energy no te aketo kairi enjoga ka e chunya amor. Yes, being that near I focus the energy mondo alos godo gimoro of my own. Another thing kabiro korka time management. Biashara wanieri sana ongega funde kaka joma wa koche jomiriambo. Anyalo koni ni adhi loso ni law nieri iyude by a certain time to sechego kochopo, in fact inemi chaki gocho ne fundi mondi penje ni inemi follow up. Yes, koro anatemo change that narrative. Agombo gani kanini ilongo nango gi kizungu wacho gani our currency of trade kaka kambi wani ilongo ni visco. Kaka visco en ga gik moko adiwa ariyo majorly. En ga honesty gi dholuo cha kani ilongo nango bedo jadieri to gi reliability. Yes, koro honesty en ni abokoni ka gimoro nyalo time within that time or ok wadhi nyale. Reliability koro biro kuma ka kone ni ginieri idhi ude by kiny to by kiny ni okarit ni gocho na ani mamanyi mondo bitimre nade ibikao lao to gi tich maler. Yes, kechi ni tijo ni risk moko bede ong'eny ga gi biro gi duogo ilongo nango back and forth. Yes, mangato biro pimo gimoro kia okorome kia na winjore ni tim ma okatimo. Koro mago tekete ematemo gango ematemo solve mago the problems sama the biggest challenges mwatemo loso karo kairi. Koro ngik moko ma every time kana ka client obiro oyudo ka lawo donjo kaka na winjore within the time mane wa winjore anjoka I'm just at peace. Yes, koro mago I think are the major challenges. Again, the other one which is ilongo nango emanyacho ni challenge ma more face sani kaka jo designers ama funde matwengo locally gine the suits mobedo imported ama jo maloso ga ready made. Yes, chingeni they're our biggest competitors. Anoka okanega ngama loso ga timo godo the same biashara so much as a competitor, but ngama import maloso the ready made suits. Yes, okay, mondo mi ntie jomoko mong'iyo gi lewni moselosi no ongega ni funde jo miriambo ma okodo injo stochi. Enodwa ne dho kaw suit kacha and timbre nade orwaki owuogo dhi kuma dhi. Yes, to in most cases king'iyo ga sude geko ok igol ga ng'ato maber. Kech ng'eni suit molos ni ntie kaka wakaw measurements gi mwatiyo godo mwalosi godo maber ma it fits you well molo moro ma ready made chande. Yes, koro manato is something that we can work to overcome kaka funde. Waketa ilongo na wabeda jo adieri wa enlighten ji mang'eny mondo gi timbre nade
gi bi walos ni gi sude ma opim molos locally kaeri. Okay, so mondo mi ng'ato chak tich machalo kama eri, ok odwa gik mang'eny sana. Yes. Number achiel, onego bed ni bedo gi at least the knowledge or the skill mar ang'owa mar running the biashara machalo kama eri town. Kechan kana chake, mokwongo na dwaro dhiga mondo join school mar ang'owa ma train ji about fashion and design. Mana yudo school within town. Alafu kana realize ni semoko bedo bedo a machine ni de chako loso ginieri. It's good ibed gi that skill, but ntiere a better way minyalo time godo. Koro all you need to know is have a basic knowledge about tuengo. Give the color combination, give the design aspect. Onego ibed ng'at moro ma kopo ni iyudo customer, inyalo explain ne migorne kata ni adaloso ni gima chal kama eri donge. Koro mano just about the basic knowledge. And then you have to be a good marketer. Yes, dhogi be nyaka bed maleo mondo ibed ng'at moro manyalo keto ng'ato piny miwuo godo mi convince ni nyati moro nade anyalo loso ni gini eri. And then nyaka ibed ng'at moro manyalo assemble a good team donge minyalo bedo godo piny mi chak biashara makoro ing'e ni ng'anyeri ananyalo keli donge ma manage ma design ni makoni adhi loso ni gima chal kama. Koro an gi a team matimo nade makoro dhi actualize maber muwuogi. Yes, koro en biashara minyalo chako kata kionge gi pesa mang'eny, as long as ni gi pesa moro matin moro monyiewo ni machine moro achiel ama ariyo mi chako godo tiyudo kata nya space ni moro kanyo. Lakini the biggest thing en ibedo jadieri na miniga chako matin alafu timo nadi dongori. An kana chako kata man office ma chal kama na onge godo, nan ga gi corridor moro matin makani in fact seche moko ne kata mana convincing client ne nyalo so ni suit ka na tek client moko ne biro ngi iwinja ka gigone gi mbaka to ka giwuok gidhi chuth, but no ka give up. Koro ichaka matin. Mashinde gi kitinde gin available, ntiere ma gin sophisticated ma bech gi bet ni malo, lakini kichako chaka gi machine matin kinya yudo kata second hand sani gin around from 25,000 iyudo godo machine maber micha godo mano mar tiyo gi stima nieri. Machon ka gi ben tiere gito bech gi ok ang'eyo sana, but still ang'eni gin bech gi ot molo moko gieki. Yes, koro en gimoro ma ok nyako chake bed gi pesa moro maduong' sana mondo timende mondo kichaki. Kiseng'eyo kumigole material maber to ing'eyo in gi skill mar tuengo machine isenyewo, ichaka biashara. Koro mokwongo kabisa clients wayudo giga sana from referrals. Yes, iparo chien kocha kana koni gani our currency of trade en ga honesty and reliability and doing a good job. Koro magieki emosebedo ga pila maro matimo nade makonyo e biashara. Koro idoga ka loso ni lao the way mana handle godo biashara nero from the time mane wachako mwatieko yudoka imor ma igombo mana gwalo ilo nango gwelo siepi moro de mondo timore nade obione. Yes, iwachoga gi kizungu ni when you impress a client, most of the first time clients gibedoga evangelists. Ja evangelist mano chalo ka jayalo ni ng'eni otimore nade oyalo wach maber. Koro our number one en ga majorly through referrals. Koro eka wabira e social media. Sani ringeni wachopa point ma mondo mitim biashara madhi malong'o nyaka idonje social media. Koro social media be watimore nade wa markete. Yes, sani be AI odonjo, sani kata ntiere software iluongo nango ChatGPT danyalo tang'o ni sani ChatGPT tiyo godo mondo timore nade mondo abi godo gi content calendar
mondo organize na godo maber kaka onego beni watimo postings what you need to do at what time. Koro konyowaga sana gi social media. Koro kelo that traction. Alafu mondo ng'eni mondo mebie biashara ni ong'ere malong'o. The easiest way ma biashara nyalo ng'ere godo en through mbui, social media. Yes. Koro again marketing. Koro ma idhia iwuotha. Mostly awuotha e company gieki. Sana the law firms. The lawyers sama gani timbro nade roko ga suit sana. Yes. Koro na sample ga the law firms. Koro ng'iya ni kasa yudo kata mana ng'at moro adiwa achiel e law firm moro. Tenema create connection kode to timbro nade open up to jomoko kagi. Yeah, koro it's easy for me. Koro nyaka team groundwork mano ma iwuotha ching chande kimanyo biashara, referrals and sana social media. Koro wato mondo mi yudwa wani chuny boma. Yes. Mondo mi yudwa wani chuny boma Nairobi CBD machiegni gi Supreme Court. Koro kibire Supreme Court building mantiere luongo ni St. Ellie's House. St. Ellie's House en a building mantiere gi The Pronto Restaurant ama Carrefour Supermarket ma is opposite City Hall. Koro kibiro kanyero alafu idhie second floor office iluongo ni Visco. Kibiro Visco tibo yudo kanyo. Mondo mi yudo bende inyalo yudo e social media, inyalo oro inquiries through social media. Kidhie Facebook waluongore ni Visco Designs, kidhie Instagram waluongore ni Visco Culture, kibire Twitter Visco Designs, kidhie TikTok waluongore Visco Culture. Koro wantiere social media platforms chigni te. Mibo yudo inyalo oro inquiries kanyo ama inyalo gonwa sime bende. Sime kigonwa ibo tiyo gi namba mar 07 05 04 88 and then prabich or 0705 04 88 50. Mano iyudo godo maber kabisa. Kija ndiko email bende inyalo oronwa ojumbe email wa en viscointeractive@gmail.com. Kanyo iro be nyalo inquiries. Nyakwara Mogajwang sigana ka sigana nigi puonj miyude iye kendo kanyo te gimoro minyalo some iye. Mane gimiyo kelo ni owelni mopogore opogore chero ni mar ohala gi mwandu mondo mi watiegi wakoni riekni minyalo loyo godo ohala mopogore opogore. Ako nilo kamano kuom bedo koda rachak chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachope giko mare. Turi koda kendo juma manyien adhi menyo ni welni mamoko wami riekni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com